nitiere to ng'ato konego bed ni bedo in contact gi pi makamano to bing'eni seche moko wanyalo wacho ni ma en pi mabiro apoya kendo ahinya to e gwengego kata mag Nyanza bende waseneno ka jomoko donje pigno mar mondo mi omak kata rech manyaka sani koro giwacho ni obiro machiegni ginto giketo ngimagi kama rach e yo machalo nade? Giketo ngimagi kama rach nikech mokwongo pigno kamo ae ok wang'eyo. Wakaw kwa mfano koro pi manende odonjo Madhare. Nitiere kampuni mang'eny iye kanyo moting'o chemicals. To seche ma pigno amalo kucha obiro kod chemicals mopogore opogore. To kobedo ko ochopo i contact kod skin onyalo kelo tuoche mang'eny. Namba 2, wan kod dhano nitie kod vidonda kadhalika. Koro vidonda gi kwa geng'o gi upoben pigno kik bed kondak. Ema dwarre ni kiponi in ng'at madhi timo rescue idhi konyo ji ma ni oumiago. Nyaka irwakri maber. Waluongo ni the right PPEs. Nyaka irwakri maber in a way that makata ioro pigno to igeng'o pi mondo kik bed into contact kod body mari. Irwako gumboots, irwako apron maber. Bende make sure ni seche miwin kanyono temperature mari ni malo. Nikech irwakri malieth. Nikech wanyalo ga dhenu wadhi konyo to I end up nwa lusi kendi bende. Aneno ka Ruth Nyathi Ochieng' openja penjo moro kae adwa ni duok na penjo no kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Onyisa ni penjna ni to idho iwi mabati bina mama Madhare ka seche mapiyo donje ot bende ni kare awinjo ukano moja mana mapiyo piyo kaachiel kod wach ni mogik thuolo maro emo rumo. Idho iwi mabati is a reactive status. Seche ma disaster otumre